En geno mara Nyakwaramogi ni riyo makare, wan bende waikore gi weche manyien mag migago e thuolo niri masani, ka mokwongo to wawinjane mago mawamiyo pek. Federation keep off these elections because we are telling us niun karusarege elections ni in advance. We uru candidates opiem kegin. Jogo mose wuok oko malaro lemo ma directors e Sugar Board e gwenge mag Southern kwayo jotend jopur mondo were e donjo e siasa malaro lemo mag directors. Counties Western region yote sasa pesa imewekwa kwa budget barabara 58 kuwekwa lami. Na yetu iko hivi silalangi. Jaod bura John Waluke onyiso jodak ma Imbo ni sirikal biro neno nochopo singo mar neno ni ji duto oyudo dongruok machalre e pacho ka. Kuna wengine walikuwa madepute president. Kale kwa angewaamrisha wakuja hapa wakuja. Hawezi, watamwambia wewe ni nani. Mtu amesoma kama Kale. Mtu amefukuzwa bunge na nusu dakika. Anaita Kale foolish. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okwayo jo Kenya mondo thegre gi siasa mar pogo oganda michwalo gi manen jalup jatend piny e kinde mokalo Rigathi Gachagua. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng. Ng'at achiel owito ngimane kaluwore gi lweny mosebedo e kind kidienje ariyo e wi pok malo moro mar eka 110 e gwenge Mangoswani e kaunti ma Narok. Lwenyno mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 4 sani nomuoch e tok doho ng'ado bura ni kidienje ariyogo mondo pog lono marom gino manokelo genyruok e paro e kind kidienjego. Jogo mitudo gi siayo lweny makamano wachore ni nochiwo asoya ne apisas mag migawo malo. Lweny makamano bende osebedo kadhi nyime e gwenge Mangata Barikoi e kar chung' od bura ma Transmara West kod kar dak ma Lol Kuruk e kar chung' od bura ma Transmara South. Sheria mpaka mwisho. Na angolia reda ala uriongo. Watu walipigwa mchana yote na akaenda mbele kununua ng'ombe 2. Watu wakule nyama usiku yote mpaka asubuhi. Alienda mbele pia kununua mishale na akatumia ile sumu mbaya ambayo ilisababisha kifo ya kijana huyo. Wamepigana, wametupiga, kuna jamaa ameumiswa. Na tunataka kusema ya kwamba tunaomba serikali waingilie hii mambo. Kotini imetoa uamuzi. Hawa jamaa na kulipana na kwenda kwa mambo yao hatuwezi kubali. Tutakuwa hapa mpaka tumalize kudamakate hii center EMC ya Majimoto. Na Majimoto kurubura njisha akatwa samani. Kila mtu wako na shamba yake na ploti yake. Njisha akatwa. Lola imekatwa masi bado. Si imekatwa. Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama mtu akibigwa. Na tumeona serikali ya Narok South wamelalia pande moja MP wa Narok South. Amekuja kukulia siasa kwa sababu mwingine anawania kiti ya South. Kwa hivyo hiyo MP tumeambia afanye kazi yenye tumejagulia. Tunaomba kuheshima kubwa. Jalup jatend piny Kithure Kindiki gi jatend kweth mathoth e od bura maduong' Kimani Ichung'wah otelo ne jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza mar kwayo oganda modak Machakos mondo kwed siasa migoyo gi manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua komero ni Gachagua goyo siasa mapogo oganda. Kindiki mosebedo katimo limbe ma ndalo 2 Ukambani noromo gi grube mag mine e gwenge ma Machakos, Kitui kaachiel gi Makueni komero chwalo negi dongruok kaluwore gi mise mag Kenya Kwanza. Jotelogo oseyo Gachagua ni osebedo kawuondo Kalonzo Musyoka kendo gimedo jiwo oganda ma Ukambani mondo riwre kanyakla e yor kelo dongruok. Wakamba tulikuwa nasa. Hata kupiga kura 2017 Salamu alaikum. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa, uchumi wetu ulikuwa umezorota. Uchumi ulikuwa umeharibika kwa sababu kwa
karibu miaka miwili 2020 2021 hakuna kazi iliendelea Kenya na dunia mzima kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Uchumi ukafungwa, biashara zikafungwa. Wamama ya Machakos ni watu wa maendeleo, na sisi tumekuja hapa ili mama ainuke, aongeze biashara, aende mbele, ili Machakos waze kwenda mbele. William Ruto amesema ni tuta kazi bila breaks. Hebu nione Machakos kazi bila breaks, kazi bila breaks ya William Ruto. Hey! Hebu nione watu wa tuta Machakos. Moko kuom jogo mosewuok oko ma laro lemo ma director ma Sugar Board e gwenge mag Southern kama oting'o counties ma Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kod Narok okone jotend jopur mondo were gidonje siasa ma laro lemo ma directors ma Sugar Board. Bende Andu Abade ma en achiel kuom jogo eko mosewuok oko ma laro lemo mar director e Sugar Board no wacho ni moko kuom jotend jopur niang' otenore nyakonchiel kendo gisiro moko kuom jogo ma laro komni. Andu wacho ni jopur niang' ong'eyo jogo mantiere kod lony mar nyalo miyogi lokruok ka gidwaro e sekta ma niang'. Owacho ni moko kuom lokruok ma en owuon odhi kelo ka oyiere en keto riwruok ma jopur ma otegno, neno ni jopur obeto niengegi kendo chulgi e wang' saa. And gin gi candidate moro mag support e this region kendo giringo bang'e giwuotho ka giyalo agenda mare. Giweya agenda ma the federation. To ma en gimo kuje bedi timore gi federation mochung'ne the outgrowers, the sugarcane growers. Federation keep off these elections because you are telling us ni un karusarig elections ni in advance. We uru candidates upiem kegin bane mondo jopur obedie gi kuku margi moro. Magi chokore, magi register as members, magi nie gi shareholding. Makata ka kambi kuro biyo ni kambi ng'iew. To ginyalo participate magi bende ng'iew shares e kambi. That is the only way magi nyalo own godo kambi. As opposed to sani meji wacho ni kambi en marwa, to onge gima nyiso ni kambi ni endi mari, onge ni document manyiso ni en mari. En ni en mari nikech government ni iye. Liet pod okwako kaunti ma Tharaka Nithi kaluwore kod lweny manomuoch e kinde mane jopiny golo paro e wi bajet mar hik omenda 2025-2026. Lweny obiro e kinde ma jopiny mawuok e od bura ariyo mopogore nopogore e paro kendo yango ni asingo ma imiyogi kod josiasa ok chop kare, ma biro mana ndalo achiel kende bende bang' kane giseriembo apisas mag sirikal manobiro choko paro magi kaluwore gi bajet. Lweny machal kod ma bende oneno e kuonde mamoko kaka Igwanjau kod Ganga. Manjina naitwa Elifas Nyaga. Kusema kwa hiyo budget haina itusaidia hata kidogo, kwa sababu hiyo budget ni mbaya, kwa sababu watu wamenunuliwa pombe, wamenunuliwa kila kitu, sasa wanaanjia kupigana na hiyo budget. Hatuitaki mara kwa sababu haitusaidii. Kama kwetu Mwembe hakuna kitu, na nimesema ya kwamba kama Kakuota atafitisha hiyo budget tutamuendesha nyumbani haraka iwezekanavyo. Nilikuwa nimekuja kuangusha budget juu nilikuwa naona hiyo budget haitaki kutusaidia, na nataka kuweka youth ako of wake ako juu wenye wananunulia vijana wapigane, watoto wao kochogolia. Mtu akitaka kwenda hospitali anatoka hapo anaenda hospitali, lakini sisi ndio tutaacha huku kuangamia na balabala mbaya. Tumepewa budget ya county ya 2 billion na tumesisitiza tupewe hesabu ya 2 billion ilifanya nini Tharaka Nithi county. Kama ni barabara tuambiwa barabara 2-3 kwa kila ward zenye zilitumia 2 billion. Kama ni maji tuambiwe ilienda wapi. Kama ni madarasa ya ECD ilienda wapi. Kama ni daraja ilienda wapi. Kamati kiongozwa na Bwana Gaturo ambaye ni chair wa budget wameshindwa kutueleza. Kwa hivyo tumewaambia waende warudie hesabu, wakuja watupatie ndio tuweze kufanya participation ya the current year. Jaod bura ma Sirisia John Waluke onyiso jodak ma Imbo ni sirikal mar Kenya Kwanza
koro biro neno no chopo singo mare mar neno ni ji duto yudo dongruok machalre pacho ka. Ma timore ndalo matin bang' jatend piny William Ruto romo gi jotelo mawuok e alworano e pare mar State House e bore Nairobi, kama nolero noseketo omenda mabiro neno ni yore mohew 50 olosi e bajet mar iko omenda 2025-2026. Jaod burano bende nojiwo jopiny mondo mi okwed weche mar manen jalub jatend piny Rigathi Gachagua ni sirikal oduoko chien dongruoge e kor gwenge ni mar chenro mag sirikal ni kare. Ndio tulienda kuona rais tumuulize, hatujaona budget hii kama iko sawa sawa. Na nataka kushukuru rais wetu. Yeye pia alikuwa ameona na alitupea appointment ya haraka ya kusema ya kwamba tuende tukae na tutengeneze. Na amerekebisha hiyo counties Western Region yote. Sasa pesa imewekwa kwa budget barabara 58 kuwekwa lami. Na yetu iko nyinyi Silalangi, tunataka kuweka barabara hii ya Visunuma ya Njai inakuja sasa, hata ukiangalia iko. Nataka kuweka hii Malakisi, Sirisia Bukoholo, hapa ingine wana upgrade hii nilileta miaka ile lakini ni ndogo, tunaweka wapanue wa upgrade hii barabara. Matrele imeua watu wengi na taraja ni ndogo. Tunataka vitu hizo maendeleo ambayo tumeongelea jana na rais, pamoja na mambo ya kilimo ya kahawa na mambo ya kufufua viwanda ya miwa, mambo ya sukari. Kaunti ma Kericho koro bago romo ma sirikal loch gwenge mokwongo e kaunti no. Romo ma bende nokelo kanyakla jotelo mopogore opogore kod jodak ma neno dongruok mosetim e higni 12 nyaka ne ten kaunti mar kor gwenge chakre. Gavana ma kaunti no Eric Mutai bende nopuoyo dongruok ma kaunti no osetimo ma neno nosuru ochoki gi lony manyasani, kendo wacho ni lokruogego osemedore maber kendo kaunti koro nyalo keto tenge omenda mag dongruok. Bende nojiwo ji mondo mi omed timo dongruok kendo onywak lwedo e neno ni gichopo dwaro margi. When you have 2.5 billion for development, we have 10 departments in the county government of Kericho. We have education, we have roads, we have all this. All this money is shared to those departments based on needs. Roads has been taking the lion's share since the inception of devolution in the county government of Kericho. Roads has been taking the largest share because 90%, and I know Wabunge will not like me for this one, but why we are taking RMLF is because 90% of roads are in the county, 10% is always what remains up there. Komiti mar pur e Senate onyiso chich margi ewi lope moko ma gichiche ni iyako to owinjore oti godo e timo nonro mar pur kod piny owacho. Komiti no kwano riwruok matayo nonro mag pur kod jamni KALRO ka giwacho ni ema nigi midhiero modhuro. Gimedo ni midhierogo oseduoko piny timo nonro kod yuto mag jamni, ahinya to mar jopur. Magi biro bang' Senator David Wakoli matayo komiti no golo siem ewi bajet moduok piny e sekta mar pur ka kamoro okoni nyalo duoko piny pur ma Kenya chien. The Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which KALRO stands. Land grabbers, please keep off these institutions. Ningeomba serikali ya Kenya, serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi. Kwa sababu wanasema wakati wanaenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamejenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shinda. Anoko medo ketera Mogi TV wadhi yweyo mokwongo kapok adhi yweyo an giote mar Pascal Olajo
kod Pauline Pascal giwacho ni giwinjo yo makare kaeto gichwalo mos ne dano juku kuom lal mar min Nick. Wabro duogo bang' thuolo machuok kidhi mabor. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Puliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machiegni, jodak e alwora ma Starehe, Ofafa, Ziwani e boma ma Thika ochwalo ywak margi kendo ni kata be ni dono chungo gedo mag ute ma negogi ogonyore, gedogo pod dhi nyime e alworano. Nyaka chop tiek bura momako lo migedeno, doho kokalo kuom jang'ad bura J.M. Ogeni ne ochungo dhi nyime kod gedo mag udigo. Ng'ur nochwal e doho kod jodak adek mag gwengego mane koni ne ok okaw pachgi kaka ibiro dargi e lo ma koro igere ute ma negogi oyweyogo. Wakati walipokuwa wakijenga, tulikuwa tumeandikania MOU ambayo tulikuwa tumesikilizana wakianza mjengo wote
watatuita tuketi chini, tusikilizane, ili hata nyumba ikijengwa tuwe tunajua ni akina nani wanaenda kuishi hapo. Na sisi hatukuwa na ubaya wote na serikali, kwa sababu tunampenda MCA wetu, tunampenda MP wetu, gavana wetu, kwa sababu ndio wametuletea maendeleo. Na vile tuliwaita tusikilizane, wakakataa, na tukajaribu kuandikia barua tuje tusikilizane, kwa sababu mjengo unajengwa na tujui ni wa wapi. Ndio tuliamua twende kotini. Hapo tukajawa na hofu kwamba sasa hizi nyumba pale zinafika, inaonekana hakuna mahali sisi tutakuja kuitwa, na watoto wetu wameanza kulia, wapangaji wameanza kulalamika, kila mtu analalamika sababu nyumba zinatembea na hakuna mpango wowote. Muone tu shida ile tuko nayo. Starehe Ufafa TODC, Jomo Foster. Kuko na watu wengi, mama yatima, watoto watima, wanahitaji wewe Alice, wanahitaji wewe Jiro, wanahitaji Ruto. Kwa hivyo tungeomba ile nyumba tuwe ni sisi wa kwanza kupewa hiyo nyumba. Umejenga nyumba kila mahali, tunaziona. Kenya has become a construction site. Tafadhali njoo Thika, uliza swali la hizo nyumba, ni kwa nini hawa watu walienda kotini, na utakapojua hivyo, in fact hii njia utanyorosha yote. Jagoro mongirore migao mathieta nonro mar sayans kod lony manyasani Abdulrazak Shaukat okwayo riwruoge matimo nonro mondo oteg weche mag thieth ne jopiny. Kanowuoyo kinde nyasi mar chako romo mar sayans e sekta mar thieth, Abdulrazak nonyiso ilo kod geno ma en godo e thieth ka itiyo gi lony manyasani ahinya te chwalo lek mar thieth ma nengone ogonyore ne oganda duto. Romo ni ranga ahinya thieth mar kansa kama tamalo 75 mag ji ok yud thieth kaka owinjore. According to the Globocan, Kenya has almost 44,000 cases of cancer. Over 29,000 people would die. If you look at the continental level, almost 75% of the population have no access to diagnosis and treatment of cancer. And it's for all these good reasons that if a symposium can come forward and be able to breach and build collaboration, cooperation, and bring all the policymakers, scientists, clinicians, and partners together, I think we can be able to address these issues but better. In this conversation, a lot better is the AI component, the artificial intelligence component. Remember, with the AI, you can actually be able to deploy technology to the lowest of facilities. For example, you can deploy an AI-enabled equipment and procedure to Lodwar, where you don't need, a technical person to sit there. Our aim as doctors, our aims as healthcare practitioners is to make sure that we give the best to our patients. And before the PET scans, we used to rely on CT scans, and you see sometimes you may not know how much you're missing unless now you have a tool that can show you what exactly we are missing. And back in the day, we were missing a lot of lesions, especially when cancers are spread. Umedo neno kendo winjo weche mabiro ne kowuok e Ramogi TV e thuolo ni eri ma bende pod wadhi nyime. Erokamano ahinya Jack Onyango. Jack Onyango iwacho ni ntiere Ugunja, iwacho ni inenowa e yo makare. Mary Otieno bende wacho ni entere Kanyamkago. Erokamano ahinya kaachiel gi Betty Nyachunge mar Migori iwacho ni weche ni kare. Ka wadhi nyime en ni e kinde ma piny Kenya ikore ne somo budget ma higa ni, ridruok mar nengo ngima e pacho ka ok odiyo mana jonyiepo kende, to nyaka johala matindo ma pacho ka matemo kar nyalo margi. Kata kamano giyango ni ok osebedo mayot negi kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Lipota marwa Millicent Adhiambo olimo moko kuom johala e chiro ma Kibuye kod Oru Market mayango duono mar ohala masani gineno ni ohandgi dhi marach. Pile ka piny oru, weg ohala ma pacho ka yepo ka gin kod geno, kata kamano tinende geno no dhi ka duono. To nang'o? Miche gi miche mag weg ohala matindo, yor yuto margi kuom higa achiel sani olokore yulo ayula. E chiro Kibuye, picha mako johala moko kayul tero, moko okumo, moko pango mwandugi ka moko to dengo kaluongo jonyiewo.
warado gi Caroline Owuor mauso mtumba mag ronda nyithindo kod nyawadgi Jagwa Otieno mauso wuoch. Gileronwa ni kuom dweche 12 sani ohala okosebedo mayot kodgi kaka jomtumba kaluore ni kaka gimedo wero kaka bech mwandu medo idho kendo gisebedo ka gihinyore nikech kata ndhatho mag mwandu magiwaro bende koro dok piny. Kaka wamedo wero kaka bech gik moko medo idho, bech gik moko osebedo ka dok piny kech nwan gi geno ni bang' somo budget ma last year gik moko nyalo dok piny, ok osebedo ka timore kamano. Gik ma uso bechgi biro mopogore gi bei mopogore opogore. Nitie ma kawo gi 15,000, nitie ma kawo gi 20, to be lokruok ok osebedi. Madang' awuondi ni samoro aseyudo gir 15 kata gi 14. Wanya wacho ni wero no medore. Kuru jogno kar duoko be pito quality mar wuoch mawar bende giduoko piny. To customer en ng'ama ng'iyo quality. Koro chuno ni wadhi asara, koro wadhi piny, koro idok ka kiwero. To gimi wero kono nyade matin to expenses be nya end up no chame te. Koro end up ni gimido malong' manya konyo ngima ni onge. Komachielo, e sekta mar uso chiemo kaka omena kod mwandu mang'aw kaka nyanya, Esther Onyango kod Caroline Owuor moseuso kuom igni bora yango ng'ikruok magineno e ohala ka gikoni pesa onge kaluore gi osuru ma sirikal ne omedo e mwandu mochuno kod mauta magikoni e mariembo gimoro amora pachoka. Omena nam ng'eny gi thoth gitiyo gi fuel, to fuel kosemedi to at least gimoro amora medi. Kaka an jo omena nengo dhi malo, chon ne wayudo gunia gimoro kata ga 4,000, 3,000, sani wawuoyi 10,000 gi wiye. 10,000 gi wiye no kiuse midogi ok yot, samoro nyalo biro kode to chako dhi ong'adi. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa doko matin. Pesa bende ok chopo e lwet jopiny nyaka mashinani. Magi timre kaluwore gi taxes mane sirikal oimpose e bidhaa moaomo. Magi timore kaluwore gi distances mwakava ka wakelo mwandu, transportation cost bedo malo. Miyo ka pimo ohala manye watimo higni mokalo chien, gima wantie kawuono ni kata obedo ni sirikal koro biro somonwa budget to ohala to ok odhi kodwa maber. Bernard Okoth ma en jalos kombe Kibuye kod jowetene koni kaluwore gi budget misomo higa ka higa mamiyo ochumi siko idho oan gi duono mokalo nikech kata bei mane giwero godo odhi malo kowuok e siling 350 nyaka 450 e mita achiel mar law kom e kinde ma pesa mijuogo bende medore piny maru to jonyiewo be ok mienji. Inyalo for instance material per meter no wanyalo ware at 350 but koro kalure ga economy osebedo kadhi budget misomo yearly iro ka material mane nyalo waro at a cost of 350 sani ware at a cost of 400 or even 450. Kwan jonyiepo odok piny ahinya kalure kaka economy sani tek. Some years back dhano ne nyalo juogo even as little as 10 shillings. But koro as years go by, ido ka pesa mijuogo no medore year after every year. Kila ng'ato ka ng'ato ywak ma gige mag bago ging'eni gin kaka luxuries. Ng'ama nyiewe en mani samoro osebedo well prepared nikech ng'ato samoro nyalo koso pesa, ok onyal biro yudo pesa monya nyiewo go kom nikech kombe gi wauso gi pesa mang'eny. Mondo mi yud ka ng'ato wuok kamoro mabiro nyiewo kom mar kata siling 50,000 ok en tich mayot nikech yuto ni piny. E chiro Mauru Market, Lavenda Atieno ma en Johan Duka yango ni bech mauta mamiyo nengo wuoth medore ka gidhi wero miyo giyudo lal e mwandu kaka mogo, sukari e kind mamoko kendo kata jonyiewo magi mag mok kuon thothgi sani odok e arega. Chono aro mogo 1,500 to 1,600 but sani mogo osechopo 1970 to 2020. Bel matin gi maduong'. Koro inyalo neno difference no oidho oduong'. Kata kodhi wero to transportation imedo. Nyaka wamed transportation nikech mogo boidho gik magikelo. Alafu poko okoyot sani otek. Joloko yango ni sani pogruok maduong' nitie nikech kata mana e dwe ok ginyal yudo nyinyo mar ohala mane giyudo higni mokalo. Like before in a day ninya was up to 10,000. Sani nyago mkara mondo 5,000. Nyiepo dok piny kabisa. Kala sani kuma wueni wan gi nyithiwa moko mantiere school ma noriebne school fee pok ochunya ka sani to pesa be wakia ka kwadhi yude nikech otek. Ido ka pesa mitimoni
idwa ni chiem, emada chulo ni rent, emada tero nyathi skul, gi gik moko mang'eny. Koro rate ma dhano dwa nyiewo godo nitie gik iluongo ni basic needs. Dhano miyo basic needs priority. E kinde ma giywago mondo sirikal odwok piny osuru ma hinyo sekta mar ohala e bajet mibisom, gikoni sani ohandgigo gidhigo mana nyime nikech gionge yo machielo mar yuto. Ato sani gero kwa ta ogego mabe kaka no land wach kazi mtaani na tema tek moda bla moda yudego dipo kalisi ja boost na kalisi kade pesa kazi mtaani ne kama ke matin mi wasing mi abich pila no at least ina math nyado 15,000 more medega stock. Wan kwayo sirikal ni ko yie to med no olos no apiny odwok no nengo gik moko madhano tiyo ga ahinya. Akwayo ni sirikal owinje ywak johala moloyo odwok no nengo gik moko piny mondo dhano yud kaka lokore. Sana full ko duoko to tiko weche gite nikech kata kidhi duka jaduka koni mana ni en siling abich to na ome kama ameda riyo kidhi wero japur koni ni na tiyo gi mauta mang'eny ka gopi kichake dhi transportation jamtoka be wacho ni mana mauta medi kwayo na maduong' kande sirikal nyalo winjo ywak kaka johala ma e Kenya do duoko no fuel piny because that is a controlling factor in business. Kakoro oganda rito lendo mar budget, johala ni chiro makibuye, mana kaka johala mamoko matindo. Ywak ne sirikal mondo odwok pek ma okwako sekta mar ohala, odwok piny osuru ma ijuogo mondo mochuno e kin fongruok mamoko mabiro miyo ohala go ok podhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuolono duto kane wakelonu weche manyien mag migago. Waikonu mathoth mabiro kelonu ka wang' oromo saa 1 e weche manyien mag ang'ich welo kod saa 3 koimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, koromo saa 8 aduogo ka gi paw tuke. Oriti masani.